Oburu Oginga osundo piny owacho mondo oket maino e sekta mar somo kod tiegruok achiel kod timo nonro kaka yor neno ni rowere ma pacho ka obedo kod ikruok mar loko chal mar Kenya ka chop higa 2026. Owacho magi e kinde nyasi mar twak manobedo KICC kama jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa oyang'ore gi ikore kaka od bura mar kalo paro ma jopiny biro golo mondo obed chik ne lekno ma 2060. Lydia Okeyo chakono weche manyien gi siganano. En twak manokelo kanyakla jotelo mapachoka jokanye sectors mopogore kod oganda jo-Kenya mane owuok e counties duto 47. Twak mar manyo yore chwalo dongruok e pachoka chop higa 2060. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga okwa sirkal mondo omi osir somb rawere mapachoka kaka tieng' makiny mabiro neno ni lek masani Kenya nigo ochopo kare. And let us make sure that our young population is educated. Education is the only equalizer. And there is no shortcut to education. You have to educate young people who are trained in technical subjects so that you can attract investment. Government can only do infrastructure. Government cannot do development. Development is for the private sector. Okwa sirkal mondo ked gi mibadhi mowacho ni osebedo kayoyo piny Kenya chien ka bende okwa jotelo manie sirkal mondo rido kanda kendo odin yore tiyo marach gi omenda jo-Kenya. Where Singapore is reachable. We can reach it if we do what Singapore did. First, we must deal with this animal called corruption. But I know it is possible to build a society which is non-tolerant to corruption. We need to tighten our belts, those who are in government. Jotend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa ochiwo singo mare ni od bura biro kadho paro ma ibiro gol mar chwalo Kenya mbele mondo mi gibed chike kaka yor neno ni lek go chopo kare. And we must look at a way where from this process we then culminate in a legislative proposal in terms of a bill that will now anchor this process of a national vision into law so that we obligate all future leaders to the time we are 100 years as a nation and beyond in law and make sure that nobody ever takes us backward. Long-term development goals must not be disrupted by electoral cycles and the political leadership that such elections bring up from time to time. Geno koro nitie ni paro manogolgo biro konyo chwalo piny Kenya mbele e chopo lek mar Singapore kendo neno ni oganda jo-Kenya obedo gi ngima makare e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.